Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo akele wach mangima, wach manyalo reso ng'ato. Omiyo en okinyi ma Nyasaye oloso thuolo to olosona kendo ijahawi mikete Lolwe TV okinyi ma kawuono ni janeno. Omiyo agone Nyasaye erokamano. Kapok adhi mbele, adwa nafulrani mondo ing'e ni jal miwuoyo godo. Nyinga pok aloko, an Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Hae gweng' miluongo ni Kogony, but Okorogonda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno, Nyasaye ora ka gi message kendo nyadichiel. Oh, thuon wach ma kawuono ada wuoye wacho ni wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye ngima. Mane thuon wach ma Nyasaye orago message ma Nyasaye orago kawuono okinyi ma kawuono ni. Omiyo akwayi mondo ibed mos aeto wabro dhi kaka roho ma Nyasaye ochiko. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawar. Janeno ka ok aketho sa mana kaka awacho ni thuon wach wacho ni wach Nyasaye ngima. Omiyo muma madwa somo nitiere jaduong' lweny moro ma ne en jaduong' lweny ma Jarumi. To jaduong' lweny ni ne en kod jatichne mane tiyone dala. To jatichne ni chieng' moro tuo nogoye tuo miluongo ni athany. Apa nitie ji mong'e ji mang'eny mong'e tuo miluongo ni athany. To ka jaduong' lweny ni oromo gi Yesu, to nitiere wach mane olero ne Yesu ni japuonj, an gi jatuo to en jatichna to en dala. To kwa Yesu ni kiyie tibidhi lamnago mondo oyud chang makende. To ni gikanyono Yesu noyiene. Nadier jaduong', abiro dhi mondo alam ne Nyasaye. To jaduong'ni nitiere wach ma noparo e chunye. Ok ang'eyo ni en wach mane mane odonjo ne jaduong'ni. To odwoko Yesu ni japuonj, ok owinjore idonj kata mana e tat oda ni to wach mana wach kende to ang'eyo ni jatichna biro kwo. That word kende. Tiende ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. To kosewacho ne Yesu kamano, to Yesu oum nono. To Yesu owacho ni yani, pok aneno yie ma kama ma jalni okawo. Nikech owacho ni wach awacha wach kende to ang'e ni kadok dala to jatichna biro yudo kochango. Yesu oum nono. Tiende ni kata kawuono ka ng'ato nigi yie, Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Omiyo adwa somo kodi Mathayo 8. Wabiro chako kare 5. Haito abiro somo Muma 2 koro eka lero wach Nyasaye. Abiro somo kodi mokwongo Mathayo 8, wabiro chako kare 5 nyaka 13. Haito Muma mar 2 abiro somo jo Ibrania 4, wabiro chako kare 12. Haito abiro lero wach Nyasaye. Omiyo koro kaw mumbi, wadwa somo Muma mar Mathayo 8, wabiro chako kare 5. Thuon wach wacho, Yesu nodonjo Kapernaum, mi jaduong' lweny moro mane Jarumi nobiro ire moombe mondo okonye, kowacho niya, Jaduong', jatichna nindo e oda kucha, to en gi tuo mar athany, kendo rem rame malich. Yesu nodwoke niya, Ayie, abiro dhi mondo achange. To jaduong' lwenyno nowacho ne Yesu niya, Ooyo jaduong', an ok owinjore idonj e bwo tat oda, to wach mana wach kende, to jatichna biro kwo. Wach kende, to jatichna biro kwo. Wachikre 10. 10 wacho niya, kane Yesu owinjo kamano, to nowuoro mi owacho ne joma ne luwe niya, adiera wachonu ni pok aneno yie machal gi mar ng'atni, kata mana kuom jo-Israel. Bende awachonu ni ji mang'eny nobi koa yo wuok chieng' gi yo podho chieng', kendo ginibed e piny ruodh polo, ka gichiemo gi Ibrahim kod Isaka kod Jakobo. To joma nene onego bed kuno nowit oko e mudho mandiwa. Kamano ywagruok gi muodo lak nitie. Eka Yesu owacho ne jaduong' lweny cha niya, Koro kaka iseyieno, dhi adhiya dala. Kaka iseyieno e kaka gino mondo otimreni. Kamano jatichne nochango mana gi kanyono. Muma mar ariyo. Hae Jo-Hibrania 4 wachako kare 12. Wacho niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Opawo chuny dhano kendo odonjo nyaka iye mogik, kama opogoe paro kod chuny. Awacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Opawo chuny dhano kendo odonjo nyaka iye. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Ok obith ka, obith moloyo. Tiende ni wach mane jaduong' cho winjo ka Yesu wacho to yie chunye to wacho na yie to kodok dala to yudo ka jatichne cha ochango. Tiende ni kata okinyi ni adwa na wuoye gi mama moro kata jaduong' moro kata nyako moro kata nyathi skul moro kata chi liel moro kata kijana moro mabiro wacho ni bishop an ema kalo wach moro matek kendo ne ok anindo otieno. Samoro wach ni osemaya kwe to awinjo ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Tiende ni kata kawuono ayie abiro kawo yie. Kata kawuono abiro kawo yie mane jaduong' lweny cha okawo to kodok to yudo ka jatichne ochango. Tiende ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wawuo gi ng'at mosetuo mosemanyo dakteche to tuo ok yudi. Samoro en tuo mar pressure, samoro en sukari, samoro en tuo mar ndulume, samoro en kansa, samoro en maringe chogo kata maringe, samoro en wich bar mosiko. Misemanyo dakteche, daktari miyi mana yath makweye, migeno ma in go orumo. Tiende ni kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obet moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Tiende ni kawuono wach Nyasaye biro chango ng'ato. Wawuoye gi ng'at ma kamano. Samoro ng'ato osemanyo tich, mamanyo tich olokore tich. In ing'isi ni kuja keso. Samoro ing'isi ni hakuna kazi. Samoro in gi papers ni somo kendo in gi degree. To sombi ni ineno ka ok nyal konyi. Adier isemanyo to ok timreni. To kawuono ndiko wacho niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach mane jaduong' lweny cha nowinjo ma kodok lal to oyudo ka jatichne ochango. Tiende ni kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo, odhi kelo tich. Wawuoye gi ng'at ma kamano mabiro wacho adier ni bishop, ayie ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kawuono dhi tiyo ne ng'ato ma winjo ka genone ne oserumo nikech Nyasaye no ni ka. Samoro nitiere mama mosemanyo nyathi to ok yudi. Adier osedhi e osiptende matindo gi madongo, duoko onge. Samoro osemadho yath, moko ni nyaka e bwo otanda okinyi ma kawuono ne. No mondo omadhe. Weche dhi kod dhood chunye. Samoro noseneno daktari gynecologist mowacho ni growth ema ne iye ok onyal ting'o nyathi. Mago ne osetim, duoko onge. To kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Wach mane jaduong' cha lweny cha nowinjo. Omiyo kawuono ka mama moro owinjo wach Nyasaye, to kawuono ibiro ting'o nyathi higani e nying Yesu. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Ma wacho adier ni bishop an ema ne ok anindo otieno. To awuoro ka wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Samoro adier imako ich to wuok gi dweche 3. Samoro inyuolo to ok iting'. Dong' adong' osiptal iwilo gi lo. To kawuono andiko wacho niya, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Awuoro wach Nyasaye ma kawuono ka mama moro owinjo kawuono ka biro ting'o nyathi e yor ono. Nikech ongima. Wach Nyasaye ngima. Wach mane jaduong' lweny cha owinjo. Owacho ne Yesu ni ok owinjore idonj kata mana e tat oda, ni to wach mana wach kende kende. Tang'eyo ni jatichna biro kwo. Tiende ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Yie a kuom winjo to mana wach Nyasaye. Akia ni ng'ato be winja mobedo mos kama nitie. Samoro adier isemanyo dichwo makendi otamore. Iselimo wede mathoth kata ng'at ma mosi na habari yako msichana hakuna. Samoro adier in gi nyithindo adek, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Ng'at ma kendi otamore. Nyaka mbeseni maluwi nosetedo te. In idong' Nyamasi. In iwuotho ka, ia ka, iwuok ka, kawuono chi Kisumo, chi Oyugis, weche dhi gi dhood chunyi. Samoro inena ka, ipango kendi. Nyithindo to iwe dalau. Iwene mama uwe marito. In ikawo pesa mondo kik chiem. Mama ni samoro bende oseti. Ido ikete e japidi. Iwinjo wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kawuono kiwinje tidok e odi ma jachien nogolie cha. Itede nying Yesu higani nikech ongima kendo tiyo. Wach mane wuod jo mane jal jaduong' lweny cha nowinjo. Kawuono ka ng'ato owinjo wach Nyasaye, ng'ato kowinjo wach Nyasaye kawuono adier, to dwoko nyaka yudre. Samoro en kwe mar ot ema isemanyo mathoth to ok iyudi. Nukendoru kuheroru muluongoru mana sweetie darling honey. Mago nogore e lwanda. Tinde ji wuoyo gi ot SMS e ot. Ng'ato chiemo e hotel to ot to mare. Jachien oketo ni kwe ok nyal betie. Samoro kwe nomiyo iringo nyaka dalani miweyo. Iwe nyaka odi. Samoro iwe nyaka nyithindi thagore. Wechegi kiwinjo to lit e chunyi kiparo. Ke jachien odagi ni ok inyal bet. Amor gi dwoko mar Nyasaye. Amor gi yie mane jaduong' jalweny cha okawo. Kawuono kiyie nikech wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obiro duoki e odi mokel kwe mane onge cha. Akia ni ng'ato be winja. Ji wacho ga ni bishop in kiyalo tawe mana ne yalo an ok ayal ng'ato. Roho maler ema neno ng'ato. Kawuono ka ng'ato owinjo wach Nyasaye mayalo e studio kane otiyo ongima kendo otiyo mana kaka ne jo-Ibrani jo-Rumi jo-Ibrania ang'wen owacho kare 12 ni obith moloyo pala ma ligangla ma dhogi ariyo. Kawuono odwa donjo nyaka iye, in mibet inenano, minene ing'iyani, odwa donjo nyaka iye motimni gimoro. Samoro ng'ato nena ka die, dichuo moro nena ka. En opango mondo mi okendi to ok timrene. Samoro okendo to mon weye aweya. Be ok uchwanyru. Kata sani nitiere manena lit e chunyi ma dhako noringo weyo. Ibet mos idong' Nyamasi e odi kanyo. Kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye ne dhi duoko chiegi e dalani e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja nikech ongima otiyo. Kata kawuono yie kuom winjo to mana wach Nyasaye. Kawuono ka ng'ato kawo hatua mar yie mowinjo wach Nyasaye, dwoko nyaka yudre. Amor gi jaduong' cha. Wacho ni Yesu, wach awacha wach kende. Ang'eyo ni jatich adier kodok dala to yudo ka jatich ne ochango. Kata kawuono biro timore e nying Yesu. Ng'ato nena ka sani mosemanyo ot kata golo dala to ok timrene, weche gi gore ma e lwanda. Samoro ne inyiewo nyaka musmal nyaka mabati ni piny mondo ichak wuoth mondo mi idhi igedi otamore. Wawuoye gi jal machalo kamano. Ipango mondo mi igol dala higni ema luoro. Kawuono yie a kuom winjo to mana wach Nyasaye nikech owacho ni Muma wacho niya wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhogi ariyo. Kawuono odwa tiyo ne ng'ato kendo odwa donjo nyaka iye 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 motim hono nikech asekelo jakondo mula. Aluonge ni osiep Lazaro sule mar okinyi. Aluonge ni chieng' jamondo go wang'e riek jek nyadundo. En diere kae obiro timo ne ng'ato. Samoro inena ka dier kong'o motamore rumo e dala. Ma nyithindi ne ipuonjo. To onge mayudo tich nikech kong'o. Kong'o mono gi nyombo, kong'o mono gi gedo. Kong'o mono gi kendo. Weche gi dhi gi dhood chunyi mama kata jaduong' manena ka sani. In dalani ok dhi maber iywago. Omako nyaka nyithindo manyiri. Jomoko wacho ni ogolo stress. Kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Odwa donjo e dalani kanyo jaduong'. Odwa donjo e dalani kanyo mama, moketh chunje mag kong'o nikech ongima kendo otiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhogi ariyo. Ma winjo ma kong'o ma jachien oketo e dalani biro rumo chuth. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Amor gi Nyasaye makelo ka. Ongima kendo tiyo. Samoro ng'ato nena kama chako ohala to ok timrene. Jachien oketo ni ok onyal timo yudo pesa e lwete. En kochak ma to kethre, kochak ma to kethre. Koket mar omena, koket mar alot, kata mar nyanya, kata oyaw nyaka hotel, kata en mar M-Pesa, kata en mar duka, kata mar aweya. Samoro en gi yiedhi e nam. Samoro gimoro amora mochako onge madhi maber. Kata kopidho dhok e dalane, dhok tho athoya. Kata kopidho yien, yien tho athoya. Nikech ohape mar ohala olal. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Ma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obet moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Adwa ni ibed gi yie. Yie mane jaduong' Jorumi cha okawo. Nikech yie kelo gik maonge mabedie. Yie a kuom winjo, to mana winjo wach Nyasaye. Kawuono ka ng'ato okawo yie, to gimoro nyaka timre. Samoro ng'ato nena ka dier. Inena ka mama moro nena kama chuoro osedhi mondo mondo mi opangi, pango mondo mi odhi onyuom e dhok. Gigi gore e lwanda. Samoro ipango mondo mi inyuom chiegi. Weche gi dhi maruchre malal. Higni ema luoro. Mama oseywak na tino nyathina, chuori okele kata diel. Samoro nyimineni maluwi nosenyuom e dhok te. Weche gi lit e dhood chunyi. Winji, kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Opowo chuny dhano. Kata kawuono ayie kuom winjo. Ibiro nyuomi dhok higani e nying Yesu. Ibiro nyuomo chiegi e nying Yesu. Yie kuom winjo, winja winja wach Nyasaye. Kawuono ono nyaka timreni. Akia ni ng'ato be winje kama nitie. Nikech akelo jakondo mulano, Nyasaye ni ka. Samoro en tho maneke dala, un uiko higa ka higa. Iwinjo, maluoro osegoyi nyaka higa ni ineno ka ok dhi luoro kapok uigo. Kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Kawuono nyalo donjo e dalani kanyo moketh chunye mag tho. Mok chak bedie kendo. Akia ni ng'ato be winja. Nyasaye nitie. Samoro in e college, samoro in e, in e, in e school. Jachien oketo ni ok inyal somo. Ok ine kama fi biro aye. Wechegi gi dhood chunyi. Kawuono wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Wach Nyasaye dhi kod yie. Kawuono ka ng'ato okawo yie, yie ma jaduong' Jurumi cha nokawo mowinjo wach to mana wach Nyasaye. Yesu wacho ni kaka iseyieno dhi adhiya dala. To adier kodhi to oyudo ka jatichne cha ochango. E muma ka, e muma ka nitiere jaduong' moro mane iluongo ni Jairo. Jairo ni chieng' moro joote moko okelone ripot mar tho. Ka nyare osetho, to jootegi okelo ripot oyudo kowuotho gi Yesu. To nitiere wach ma Yesu nowacho. Joka wacho ne Jairo ni Jairo, nyari osetho, we chando japuonj. To Yesu ne ok odewo wachgino, Muma wacho kamano. To wacho ne Jairo ni iwinjo Jairo, kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno. Nyar Jairo nochango, nochier. Ka yie kuom winjo wach Nyasaye. Amor gi Ana ma bende nowinjo weche ma Eli jadolo nowacho kane Ana onge nyathi. Weche ne lit gi Ana, mago muma. Ma Ana nokawo patiko dhi omanyo Eli jadolo. Jadolo nowacho ne Ana ni winjo nyara, Nyasaye mondo otimni gima ikwaye. Donge Samuel noyudore? Ai Bartimeo wuod Timeo, mano jal mane muofu. Bath nara kendo kwecho. To nowinjo um Yesu, wach Nyasaye, yie kuom winjo. Yie mane Bartimeo en muofu, to iwinjore to ne long'o. Winjo ka japuonj kalo. Bartimeo go koko ni wuod Daudi kecha. Sama Bartimeo Yesu nodok chien, sama nobiro to romo gi Bartimeo, wacho ni dwa natimni ang'o? Bartimeo nowacho ni adwa nachak anen. Bartimeo noneno. Yie kuom winjo kawuono. Mor gi wuod Jogerasi. Jal mane olokore janeko dak mana Lang'ata chamo wiye joma otho nodak kaburini. Amor ka noromo gi Yesu godhiambo. Ma jochiende noringo matek modonjo e gurume. Bartimeo nodok dala motimo neno. Amor gi mama moro e muma ka. Mane iye nosechwer higni 12. Pekni gi luenge mane osiepe mamani. Sama nowinjo umb Yesu, ah, Yesu malando ka kawuono. Sama nowinjo umb Yesu, nikech andiko wacho ni jothieth nosechamo pesane, nochamo mwandune morumo, to tuone nosiko ka medore ameda. Sama nowinjo umb Yesu, jal makele sudo kane, nokawo akawa yie kende, modhi olworo momulo lak law Yesu, ma Yesu owinjo ka teko a kuome. Yesu ka nowinjo ka teko a, openjo ni ng'a momula? Mama chaka jitokeza, wacho ni rabi, rabi an. Yesu nowachone niya, iwinjo nyara, yieni ema osekweyi, koro dhi gi kwe. Kata kawuono biro timo, kata kawuono biro timo. Awuoye gi chi liel moro, chi liel moro e muma ka mano Luka abiriyo 14. Mama mageno ne noserumo, wuode nosetho ninde bade. To ka noromo gi Yesu, to kwa Yesu ni rabi, Yesu owachone niya, Yesu owachone niya, iwinjo mama, bede bede gi yie, yiere bede gi yie. Wuode nochango, Yesu nochiero ka ngima, ka nosetho, mobedo mangima kendo. Kata kawuono awinjo ka Nyasaye no biro timo. Iwinjo ka en ang'o mosechandi ndalo mathoth? Nikech akelo Yesu no ka. Aluonge ni osiep Lazaro jakondo mula. Mama moro chieng' moro winja ka yalo e Lolwe TV ka. Obiro ira. Ong'isa ni bishop an gi tuo mar asma, athung'a. Osesanda higni 5. To nawinjo kiyalo Yesu. Ah, nawinjo kiyalo jakondo mula. Sama mama ni nokawo yie, malamo kode Nyasaye, tuo mar asma nochango. Kata kawuono awinjo ka obiro timo ne ng'ato mawacho ni bishop adwa ni Nyasaye otimna nikech yie kuom winjo. Eka mama moro bende opo nono owinja ka yalo e piny Nairobi ka jachien oloko ne wuode neko janeko janeko janeko. Sama nowinja ka yalo to kawo namba na momanya. Ong'isa ni pastor adwa ni lam koda Nyasaye. Sama nadhi e ode, adiera yudo ka wuode janeko. Amor gi Nyasaye mangima. Nyasaye ma wachne ngima kendo tiyo. Janeko nochango ka mama cha owinjo wach Nyasaye mana alamo ne Nyasach loch. Kata kawuono biro timo. Asome kodi Ezekiel 37 mondo alam kodi Nyasaye. Ezekiel 37 kare achiel wacho niya, ne awinjo teko mar Ruoth Nyasaye ka ni kuoma, mi roho mare noting'a motera e holo kama choke opong'o. Ne omiyo awuotho e kind chokego duto kendo e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya, kendo ne gitwo kur. Eka nopenja niya, wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? An to nadwoko niya, Ruoth, in kendi eming'eyo wachni. Ruoth, in kendi eming'eyo wachni. Eka nowacho niya, ni mondo korne choke motwo, ni un choke motwo, winjuru wach Nyasaye. Un choke motwo, winjuru wach Nyasaye. An Ruoth Nyasaye awacho kama, abiro muyo muya lor kuomu mi uchak ubed ji mangima. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Nomiyo chogo motwo, muya nolor, ma pien obetie, ma gilokore ji mangima kendo. Kata kawuono, awinjo ka wachno biro tiyo ne ng'ato. Obed ni en wich bar, obed ni en tuo mar ndulme, ni yani kata kawuono idwa korne choke motwo, wach. Idwa korne asma wach. Idwa korne tuo mar pressure wach. Kata wich bar idwa korne wach. Kane okorne choke motwo wach, ni un choke motwo, winjuru wach Nyasaye. Kare chogo motwo nyalo winjo wach Nyasaye. Ma wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Nyalo winjo wach Nyasaye. Kata obed ni en kansa, nyalo winjo wach Nyasaye kawuono ma wuog malal. Kata en wich bar, nyalo winjo wach Nyasaye. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Iwinjo wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kata kawuono biro timo ne ng'ato, odwa timo hono. Iwinjo wach Nyasaye kelo tich. Wach Nyasaye kelo ngima. Wach Nyasaye kelo chang. Wach Nyasaye kelo tich kama tich onge. Wach Nyasaye kelo nyathi. Wach Nyasaye, wach Nyasaye kelo ohala mano opodho cha chung' kendo. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo miyo ng'ato bed gi dalane kawuono. Wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo miyo ng'ato yaw yo ma nyako moro tedi ma tedi adier. Wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo miyo dichwo moro makendi mane ok nyal kendo. Wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo chungo tho maneke dala pile. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo golo gombo momako ng'ato ma en opango mondo mi okende to ok timre. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo miyo ng'ato nyuom chiege kata nyuom dhok dalagi. Mano wach Nyasaye. Nikech yie a kuom winjo to mana wach Nyasaye. Ka nokor choke matuo mi choke matuo nowinjo wach Nyasaye. Kata kawuono biro timore e nying Yesu. Wach Nyasaye nyalo miyo ng'ato mamako ich to gore mana piny ma ich kendo machung'. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo miyo ng'ato ma jakisoni mamako ich to nyuolo nyithindo to tho. Wach Nyasaye nyalo miyo ng'ato nyuol nyathi mating'. Wach Nyasaye. Akia ni ng'ato be winja. Ongima kendo tiyo. Kawuono awinjo kobiro tiyo ne ng'ato mosemanyo gimoro higni mathoth to ok yude. Wach Nyasaye. Wach Nyasaye kawuono golo gombo mag kong'o ma e dala ma in nyithindi mer ni ipuonjo to wechegi lit e chunyi, onge mayudo tich kata achiel. Kawuono wach Nyasaye ongima kendo tiyo. Onyalo ketho chunye mag kong'o moketh ura mane omako nyithindi. Believe wach Nyasaye. Oya kuom yie. Yie mane jaduong' jo-Rumi cha okawo. Ma kodok lal to yudo ka wuode ka jatichne ochango. Kata kawuono, kata ang' iwinja e mitoka, kata iwinja ka in e mtoka, kata iwinja ka nisedhi kama itiye, iwinjo, adwa ni kaw yie ni ka ang' idok dala, to ono nyaka timre. Ma kata ne iwe ka mamau tuo dala, kata iwe ka babu ema tuo, kata iwe ka chunye mag kong'o mako dala, tiwinja ka in oko, ok in e odi kanyo sani. Kawuono yie yiea, ka ang' idok, to miracle nyaka timre. Nikech adwa lamo gi ng'ato. Adwa lamo gi mama moro kata jaduong' moro mosemako kare. Mawacho adier bishop, ayie kawuono awinjo wach Nyasaye. Adier ongima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma ligangla ma dhoge ariyo. Nikech wasomo Ezekiel 37, ka nokor choke motwo wach, mi chogo motwo nowinjo wach Nyasaye, ma muya olor, ma gibedo ji mangima. Kata kawuono awinjo kobiro timo. We ane gima itimo. Kinyalo mako TV to imak. Kinyalo go choge piny to igo. Nikech yie a kuom winjo. To mana wach Nyasaye. Alamo kodi Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Kawo mama ni. Akawo jaduong' ni, akawo kijana ni, akawo nyako ni, chi liel ni. Akawo jal ma dwaro gimoro e mbeleni, akete lweti Jehova Nyasach loch. Dhiye kama entie mondo itimne ono gi ranyisi. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janeno kaka iseyieno, just believe ni ono osetimore. Nikech yie kuom winjo. Mana kaka awacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County, hae gweng' miluongo ni Kogony but Okorogonda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Kanisa na meleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption International Church. Wayudore e gweng' mar Babadogo, wan e Babadogo Primary, kanyo ma wane gi all. Kendo kidwa ni chop kanyo, ka in Nairobi Twin Town ka in kaw namba 25 to lori terminus mwicho Babadogo tigo namba na maweyo nini. Kapok aweyo ago erokamano ne jo Lolwe TV, director mar Lolwe TV Sam Ochola, Nyasaye mondo ogwedhi kaachiel gi Nick Okello, nyaka director mar kamera ma kawuono Nyasaye mondo ogwedhu, nyaka pastor bishops apostles mwayalogo injili ka Nyasaye mondo umu kendo wiru. Namba na mar simu en 0726 84 39 41. Adwoyo 0726 84 39 41. Namba na machielo minyalo yuda go 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Kaok kamano to Nyasach kwe mondo ogwedhi. Shalom.